time away from the workstation. It makes no sense. Wadhi kaunti ma Kisumu kama moko mjohala maloko edinga paya alwora mara kar yudo thieth ma Star ma Kisumu koro kwano lal mawiye oyugno kalwora kod muk mane otim ne stonde gi mag uso gino moweyo gi kod lal mag mwandu makwan gi odhuro. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Okinyi kar saa 3 mar onyango. Mana kaka pile, jolo mondo kondegi mag uso. Kata kamano, gin kod lit gi kuyo, ok ginyal uso kendo. To nango, picha magi yudo, udono morgi duto e chunygi. Moko kuomgi, dondo ng'enge mag mwandu gi modong. Bang' muko mag stonde gi, motimore, utino mane pinyo rugodo kawuono. E sama moko ywago dhogi tieko. Mamoko to dhogi omoko gikia kuma gichakgo. Giywak ni chenro mar mukono ojuko gi apoya kendo weyo gi achiedh nade kaachiel kod kihondko. An atimo welding kama muki wane dostaka. Koro kane wachieo gokinyi ayudo ko muko goina simu saa 5 ayudo ne muko kabiro ka ayudo kose muki bada makebana ne piny. Kane wachieo gokinyi to jirande mogo na simu ni omukwa. To gimomiyo mukwa maler ok wang'eyo. Gimoro amora mwakonyo onge. An aloso simu ka simbe customers mang'eny olal onge gima rescue ye kata chiel and kaka dhi chulogi ok ang'eyo. Mwandu mokethore kuoma gin mwandu manyalo romo ndigni spana gin gik manyalo romo 60,000. Giseyo tend kaunti ma Kisumu kuom koso miyo gi notice moromo. Saa 9 kuthiena winjo kogo sim ni osemuk kama watie town bila notice mora mora momiwa nwadar kama onge gimomiwa. Wan gi bira tero gi muko kwa biro gik moko kethre gik moko lal. Kora wuoro sana ni to be wan jo Kenya ma wan mana joma nogo kura e kaunti mar Kisumu kae. To wan e asla be machandre. To wan piny tidwoko wa piny. Gima dwa kalo kamba bende moriere tir ok giwachi. Koro magi gik ma wa demand from the county government. Abala wanga the city manager to come down and give us a genuine reason momiyo gimuko wa eyo machalo kama. Gimomiyo muko wa Kenya kasani. Kech gimomiyo wakia no notice momiyo wa onge. Mwizo wan mondo wa muki onge. Wale kaki mokone piny. Mora wakia yote. Mwana bolal masinde olal soda gino ko piny kata moko madhi moko muki. Kata kamano kotenro kod midhiero no. Maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga oyango ni joalago gin mago mani kod tok teko ni mar gin jogo mowinjore oloke chiro Kibuye to kata bang' chwalo ne gi notice kuom higa achiel sani mar dar kanyo mondo we thuolo ne gedo mar lai mar odundu mar minyaga to chal ka gima notice makamago osebedo ka gore Luanda. Kamwa golo wueno nasemiyo notice nachako loso kodgi last year nyaka staff mago loso kodgi jogo jo Kibuye kidhi tiyudo ka ng'eny gi gin jo Kibuye nwasemiyo gi kuon magidhiye gima wacho ni weuru wuok e chiro nudhi e lak ndara kosemiyi kiosk dhi e chiro koro sani in the next 3 months we watemo a lot of improving sewer line marwa is only 18%. Watemo improve mondo wachope kata 40. Ema mineno ko watemo golo jogo mondo wuogi mondo sewer system ma Kisumu gi drainage oti. Sani koth be biro kaka area no mago kuon ma block drainage. Abala omedo chiwo siem ne johala duto mapoko dato ne osemi notice mondo dar mapiyo kapoko dar ge yor mukogi mabiro kelo negi lal gino ma ok bi moro gi kata matin. Kanyo bende kiosk man kanyo go no wasemiyo gi notice gi wuogi to ji pod medo kiosk kanyo. Koro keo samo mi notice to respect our notice wuok chon nikech koro bro chopo kuma koro wagoli by force. Ikwayo johala duto mamedo chugo stonde dinga peyni kod mago ma ogedo kuonde mowinjore omuki mar gero lai mar odundu minyaga mondo dar mapiyo ni mar okang' makamano mar muko biro dhi nyime juma manyien kuma ibiro tim muko e lora ma Migosi kod Lolwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.